ma koro kawuono riembni miriembo ma jogi kono riembo ni jana no kolore airport luongo press conference to ema jana ko riembo ji chien ka ko sunja ko neno gicha koro I don't know what happened again ma en ma kawuono ko riembe igeni bura mar UDA onge structure kaka ODM be pok ne gibedo gi structure maja was just a formation mane wuok Jubilee government mondo gilos sirikal ingene ngama no register Jubilee party ne en Mudhama I mean UDA ok ne en Mudhama mono wacho ni en makore wuon party to maja gima no ti kode mondo gino bedi so Ruto nja tema pike ni body moneno ka dhoge ngeny to kelo mondo bed leadership but that was not how things could run kingyo structure maro ODM jok mose bede top leadership gin jok moriere tir gin jok mawacho truth gin jok man nigi some integrity issues ngato kama Malala iluonge ni Malala and I knew for the first time mano me that thing ni okonyal bedo general secretary mar party kata mana ngama koro biro manyien I don't think he can manage bedo SG mar party dwaro ngama nigi understanding mar party no from the beginning ingeni Malala ne mancho golo Mudavadi gini duoge UDA ka kwa chike election no wacho gik ma nono kabisa kendo gik maricho ano ne mondo me akon jowa ma jo UDA ni giwetiyo gi dhok mang'eny mag yanyo jok ma jotelo ano kanya yanyo Ruto ano wuon kaka Newton Ogada be okanya wuoyo marach kuomi nikech ong'amo inga ong'amo kuongona en jatenda en president ingeni Malala gini nche nyalo wacho anything about Raila Odinga kendo ne gionge gi luoro mar wacho anything so dwani mondo osiepna ma ja UDA ne de ungi structure maber mondo ung'in to ng'a bedo SG mar party kudwani mondo UDA obed gigni mang'eny ka ODM weuru kaka ji ni ng'ato ncho yier ni ng'ato dhoge ng'eny ni ng'ato nyalo rito kaka ineno kendo obedo jatelo mar UDA manya kata kom mar general secretary mondo ibed nikech nyalo bedo gi wisdom because this leadership things gidwaro ng'ama nigi wisdom gidwaro ng'ama nigi understanding gidwaro ng'ama nyalo bolore gidwaro ng'ama nyalo duoko kweyo mach kama tima ng'owa kama moko ng'iyane kama koro Kenya chope kawuono kapod inyalo nyiso ng'ato ni Raila ok nyal tiyo gi Ruto ok mane chal ng'ama janeko nikech ka Raila no onge to Ruto dhi kanye gi sirikandni to koro iyudo ka UDA moko pod dak ing'iyo mountain sani ng'inyo ok gidwaro Raila gichak gidog giyanye kendo Raila ni en no kere ni nyako bedo position all the time ma ok nyal moso president ko moso ne to mano makosa so dwani mondo ung'i karu mar UDA kacha ok ajaru nikech to poka dhi bet UDA to ung'i karu mar UDA kacha ung'i jok moko mantie ng'ama chal kodi ka undu chienga mokungo bedo kodi tase mana accept ne nyalo bedo jatelo ging'i ng'at moro mokwe ma wiyi ukwe ma nyalo ng'ado bura ka sa ogik kijana makoro wuoyo gani ipano nyalo bedo SG mar party moran party no nyaka towards next election because kodwa kawo komno to nego be no weyo jok machal kudo mawacho ni wan ka wang'eyo to Malala is not serving as well wantie gi our own person being ni president no yiere mondo dhi saka hola does not mean ni koro nyalo bedo SG mar party that is the truth koro wang'i gini anung'ia ni kukawo Malala no be puru ntie gi support mar jo western nikech akia kuma ng'ani yae nyaka ung'i gigi in detail to kukawe kade ng'acha is enough ng'acha Kenya tiyo you guys are going to fail still kamano bende gino medo kanyo mbuta jo Alende okil kamaloka gi lemo ma intiere godo ero kamano kapok amajo wacho jo Alende ena nyiso wadwa ni wakili Alende is holding brief awacho ni wan gi yiero December from now we are in August 4 months to the yiero